Chikudu marabora ahinya kotenre gi twak ma itimo ne jochung' mopogore opogore pachoka. Twak ma ochan mar dayo dho jolar kom jatend piny Kenya biro dhi nyime kaka ne osechan. Ma bang' jochung' mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod mano mar Roots Party buogo ni ok gibi yuoro e twagno. Aput mar tayo twak makamano oyango ni ikruok oseketi moromo ne twakno kendo onge lokruok e odiechieng' kata tarik ma owinjore obage. E ote no apudno yango ni gisetimo lalruok gi kweth siasa ma jochung' magi owinjore obed ni bedo e twagno kendo chike osepedhi ne ng'ato ka ng'ato. Dwaro mar apudno en neno ni jochung' ochopo duto e twagno kendo ochiwo ajenda magi ne oganda jo Kenya. Twagno opogi e kidienje ariyo, ka kidieny mokwongo machakore saa 11 odhiambo en mar kind George Wajakoya kod David Mwaure mar Agano Party. Kamar ariyo biro bede kind Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya kod William Ruto mar UDA ma en twak mar ariyo e otieno makiny. Ramogi